se ma opuodhgi. Be kichopo ndara miromo gi ng'ama ne tiegi neno pogruok kosino kae ma to wuoyi kata nyako mana tiego cha kosino ka gin ji ariyo mopogore. Okay, erokamano kuom penjono. An kaka japuonj ma oitimu asepuonjo ji higni mang'eny mokalo higni 20 kapuonjo ji riembo mtoka. To chike mag ndara ema ongozowa kamoro amora mwadhiye. Aswa sama wapuonjo ji wapuonjo ji through highway code. Highway code ema miwa chike moribe no puonjogo ji e ndara. Koro yudo ni highway code ni joma wasepuonjo Yes. ogilugi. So sama ogiluni gino to yudo ni yot mar accident bedo machiegni. Koro an kaka japuonj watemo kabisa mar puonjo ji riembo mtoka kod luwo chike. But koro yudo ni jok mwapuonjogo gin ok giluw sheria. Haswa mana kaka daktari owacho, jogi ok luw sheria. To sheria mak giluw ni ema miyo gi accident go timre. Alright. Haswa seche mwatiego ji kaka an masepuonjo ji higni mang'eny. Watemo mondo wateg ji yo makare, ken ja pikipiki